Ma and Dwand Onagi. Mana kama nonya koram gajuang kamora mora mitira katulu makene marwa ke chun onagi TV dundo jaluo kama wa sebedo kwa kwenye kacha di tulomo pogore kachel kodi tuak mabende pogore koram gajuang tuake wi siasa tuake wi apuru tuake wi chendo pogore koram gajuang mabende wakwenye kacha chakre chengwok teacher nyaka teacher bije sangwen kachel kodi sa par koram gajuang kaka wuno bende wakwenye kacha chendo mar dondo nage ka wuno bende wankande kachel kodi mikozi chako bogamba
mabende wadhigo kacha mbaka ewi sekta no mar boda boda ni to duon jo boda boda chalona jikuram gajwang chutho to kalure kachel kod gik moko mobeso bedie kachel kod midhier mosemako kone gi kochen kuram gajwang mai momiyo kawuono dago mbaka kande kachel kod Jakom no ma Kisumu County migosi Jacob Ogamba nyokuram gajwang kando dhele ronwa kachel ponono ni bende in kachel kod gino bende de gomo no miyo watuwa kanyo kuram gajwang inyalo choponwa ute magi Facebook page magome chungo nade TV, TikTok chuny onagi TV, YouTube chuny onagi TV. Kaka mata chenori enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 kaka wonten chenguk teach tariken tarika paga uchel egigana rio koda pro koda uchel akatul makene marwaki mondo wagombaka karwa kuwendo na eyono machalo koda kamandi because Jacob irio nade rio maber yes ndalo mathoth antie wamor kwa nini erokamano ada kothulu makene mondo mi ma kamera mari mosnaja neno machunyo nagi TV kinyiso wanito Jacob kachel koda jo boda boda duto te urio nade moso jowinjo kachel gi supporters mag chunyo nagi TV ni amoso no saureuru and also apani boda boda te be amoso in fact boda boda Kenya mzima wiri kita Kisumu amoso gini Bwana Yesu asifiwe and I think ni jidutorio maber boda boda plus jowinjo te arwako e budho ero kamano madunga enyo ambi wagawero kamano maya ngeno odichengi mara riyo mara chope chunyo nagi TV kandi kendo odichengi mokwongo ni timo wakacha nonro mari maber kabisa kawuono bende wan kandi mar gomba kachel kod yauto nagi mabenda ngeni gise gombo mondo mi bede kode chel kachiel kapok wachako wadwa chako ngiro ma kawuono nagi kata mana jodong luno bedo piny mogo ngiro mopogore opogore chunyo nagi TV kendo wan gi ngeche mokelo kacha chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich kaka wuono tich wuok tich matarega paga uchiel ngero ma kawuono jodongo nogo ngero ni kinda nomiyo puk oyomba puoyo kinda nomiyo puk oyomba puoyo sewinjo ngero no asewinje kinda nomiyo puk oyomba puoyo pani anyalo understand ni kata anyalo wacho ni gi sekta na won en ngero ma nyasi kabisa kata en ngero ma osechopo kare nikech joma dhi mos kinda kidhi mos tichopo kamidwaro to kinda no kiboki mano timo bedo no kirikni tinyamuodo nyoyo gi kuoyo koro kinda nomiyo chopo opuk oyomba puoyo nyiso ni sekta wa maboda boda wasebedo gi kinda ka wuotho mos to wagoya matek mondo wachopi target kata wachopi aim mwabro dware kata mwadware like sani jawacho ni boda boda opogre kama nentie chon to en mana kinda sinani wasetemo kabisa tenena mos kiara kisha to gik moko bagni omiyo ngero no ichome iwang'wa tir kaka jo boda boda nikech aseneno na kinda wanose mi wachopo somewhere and mane omiyo koro boda boda bedo recognized i Kenya mzima even the president sani recognize the boda boda nikech chon ingene onge jakom ma national ne onge jakom ni sub county kata county lakini nyaka region lakini sani nikech kinda wa osemiyo president Ruto ng'eni tie chairman ma national Mr. Kevin Mbadi and also Ruto no seng'eni county ka county nigi chairman kora pane kinda wano bro mi wachop mabor to bro miyo wayomb joma noreto. Thank you. Ero kamano maduong' ahinya. Kano bedo kodi kacha ndalo mokalo kane wacho ni achiel kuom gigo mabende nomi mondo mi bed kata yieri bedo jakom mar boda boda sector Kisumu mangima en nikech lek mabende nin godo mar ywayo maricho mane timore sector. Yeah. Mane en and mane stand na podi nikech mondo wachop kama wachopeni wase temo. To lek nano emomiyo ja boda boda anya wacho no hera kata hero riwruok. Nikech ibodo ne chon cha leadership ne onge koro ne ido ne jonjore ne timatima timbe maricho jonjore ne ka advantage mtetezi magi ne onge mtetezi manyalo wacho na kawuono kwala piko waluong ng'anyo kawuono mak japeng ka police wadwane police chon ne onge omiyo asetemo ka fight go officer mi mondo wa make sure ni boda boda safe boda boda ni kare welfare gi ngima gi dongruok gi and mane omiyo an Jacob. Yes.
Jacob, mano jakom mar Kisumu County boda boda. Nyiswa ni to boda boda sector ni bende ndalo mang'eny osebed ka ywak ne mara ni jo boda boda matimo achiel ariyo adek kuma ohaye mag kone gi kone kaachiel kod timbe mag njore. Gi sama bende wawuoyi gi sani, ineno ka nitiere lokruok achiel ariyo adek? Apani lokruok nitie maduong' mopogre gi chon. Nikech niyudo ni chon ne boda boda nyalo snatch simb ng'ato to kama client kata kama investor no yude ne tek. Lakini sani ka ng'ato snatch simbi, ng'ato goyi, ng'ato yanyi base kata stage, tigaga simi gimitemo timo en mana ng'iyo plate mare ma pikipiki no. And now sani be kelo wach ma tag. Ibedo gi tag. Matieni kata ka ng'ato omis handle tinyalo somo tag neno, inya somo wan nyaka gi plate ma sako. Ing'ang'an sako ni en mane. Omiyo apani wasetemo weed out ma jomodong' tin moloyo joma osedonjo. And sector masani iboyudo ni inyalo dhi stage kati base to onge ja boda boda mobobedo ni nigi misbehaviors kaka chon. Iyudo ka ng'ato kalo no twende madam ama twende mzee ka ok idhi tiyanyi. Kendo inyalo yanyi gik madongo dongo seche moko iwuotho gi nyathini, seche moko iwuotho gi kaocheni. Nido ka ja boda boda machon ne gin jomorokni kabisa. But nikech leadership wasetemo masani discipline tie, and boda boda machon ne olil ng'enygi ne olil zaidi. To nyaka sani nyisi 80% mar jo boda boda obedo civilized gi ler gi discipline gi ng'eny man office, koro ginyal mishandle office. To geno na kata chorus na sani en gan ka oyudo kilil. Chon iyudo ka boda boda ne golo dichuo wadgi wuoyi wadgi giluoko e base kanyo. But sani wan go offices. Makilil tikili office wakacha, wan gi baf toke kanyo, imi mana pindhi iluokri, ibed ng'ama ler. And anya wacho ni sani be wan gi pesa moro matin makata ka jacket motami nyiewo, tinyiewo ni yana jacket dogi base kiler. And wibe bo kuot sama mago de dwa timre ni process no, ibo bed ni onge nying. Kora pan ler sani